Jatend duond bura mar Kenya Martha Karua owacho ni onyalo biro manyo ratiro mar duoko mar yiero mar tarik 9 dwe mokalo e doho mar riwruok mar pinje mantiere Afrika ma Ugwe. Kanoloso kod jofwambo, Karua onyono kar tiende ni ok oyie kod duoko ma doho mamalo mogik ma pacho kanogolo, ma bende nosiro yiero mar Ruto kaka jatend piny moyier. Kata kamano, gichiwo luor ne chike ma pacho ka kendo giweyo piny Kenya mondo odhi nyime. Karua wacho ni obiro rito mondo doho mamalo ochiw gimomiyo ne gitimo ng'eto makamano tok ndalo 20 mano mar chiwo duoko no kaka negisingo. Tunaheshimu au tunatii hiyo amri sababu ndio ya koti ya mwisho, lakini hatukubaliani kamwe na hiyo maono ya koti. Kuiheshimu ni kusema ndio nchi itaendelea kulingana na vile koti imeona. Lakini kwetu hatukushindwa, tulishinda. Lakini kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi. Hakuna mahali ingine tunaweza kwenda kubishana kiti ya urais. Lakini tunaweza peleka mahali pengine. Ndivyo tuelewe kama kweli koti yetu ilitupatia haki. Sasa sio mambo ya uchaguzi, mambo ya haki vile nilienda wakati ule mwingine. Na kwa vile koti ikasema ati tuko na hewa moto, hot air balloon inaweza nipeleka East Africa. So I am actually considering whether to travel on a hot air balloon to the East African court just to discuss that judgment.